Dwaro winjo pachi ariyo adek auchiel nono kaka inyalo yudo nyiso nyingi kama inene Ramogi TV. Jood bura ma osebedo ka siro mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua medo yudore kama tek ka koro lokruok e komiti mag od bura medo gwethogi oko e lemo mane gimako. Lokruok mane otim gi komiti mag od bura mamalo yangore ni duond buche mag Azimio oyudo lemo madito mana kaka od bura ma Senate bende. Jafwambo marwa Chris Owino bro kelo ni mbaka no bang' dakika moko matin to odhi ane mbele gi weche mane timore e od bura kanyo. Ni komiti mar chike e od bura miluongo ni JLAC oyango ni twak mar report mar NADCO en gima osemul motegno kendo ichano pedhe e od bura mondo ketie tem moko kuom fuonde mage pod pok notieki. Magi timore ka mbaka mar kete tem ripodno koro medore kendo nyalo nyuolo weche mathoth moting'o chuog apisi mar Prime Minister man kod teko. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Kaluwore kod duoko mar yiero mar AU manyodhi ataro kod dwach ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny William Ruto, johera mag gi koro chiro mbaka mar keto e tim lipot mar NADCO kod kukune. Maling'ling mowuok e komiti mar JLAC mochwe kom kod George Mrogara lero ni gisebedo kod twak matut e kendo giloso lipot michan twagi od bura madhi chiwo thuolo mar kalo moko kuom fuoni mag lipot mayande pok okalie kod od bura. Kaluwore kod dwaro mar keto e tim lipodno, moko kuom senators wacho ni giikore mokalo kaluwore ni lipodno ne ochake kod jatend piny William Ruto to kod ogai mar ODM Raila Odinga. Gima ber ni background mar NADCO en gima no negotiated ma baba gi William Ruto ema nokele kane gidwa kelo go kwe e Kenya ka. Koro miyo ji ariyo go kane okelo gino to gikelonwa ang'o ma ditame mondo timre. NADCO ne en gima nosekale chon ma kaka nokale kaka odhi kalo to nitiere gima luongo ni pieces of legislation manobiro laws manobiro kata bills manowuok e NADCO mamago ng'eny gi nosekalo e bunge ma warito mondo gikale bunge mar ariyo National Assembly kech moko wachako gi National Assembly moko wachako e Senate. Kata kamano moko kuom gitoko ni Odinga ok nyal yie bedo e lemo mar sirikal omiyo jok madwaro mondo chuoga pisi mar Prime Minister man kod teko to kod kweth maketo sirikal tesre ok wach pach Raila. Mano pach jo Kenya Kwanza. Jakom Raila Amolo Odinga en ng'ano endo ma ka en Kenya ka endi to nitie tije mang'eny ma jakom nyalo timo. Prime Minister onge ng'ama osewuoye kata jakom pok owuoye wach ma Prime Minister. Gima ng'eyo gi jakom sani endi en ni jakom koduogo ka Nyasaye omiye teko gi jing'o to pache duto te nitiere tego chama mar ODM. Ilieko ni koponi lipodno mar NADCO dhi nyime nyako kal kuom japiny e yor paro mar ombulu ka penjo eni to bende pesa nitiere mar timo mano. Osebedo discuss e National Assembly mokale, osebedo discuss e Senate mokale, ma principally en gima ne waseyiere. Omiyo ka koro kele at another level mondo bed implemented. Kenya ka is beyond one community. Kenya ka is beyond one person. Kenya is for all of us. Omiyo kukele wakale like yesterday kendo waikore mar tim. Agengo machielo en onge mar duol mar IBC kod commissioners manyalo tayo chenro mar lokruoge mamulo katiba. Ng'eny jok dwa kamano, ng'eny NADCO report machalo kaka IBC gin routine bills ma ok nyalo mondo dhi kuom jopiny. Unless nitie moko mantie loko katiba ema nyalo miyo odogi jopiny. Ka onge mar katiba to ng'eny gi luongo ni routine bills ma nyaka tim mondo mi kuom ranyisi ka IBC neno ka kro IBC dhi mbele nikech mago nyaka kal mondo dhi mbele. Baba gi William Ruto ema nobedo piny mokele omiyo sama gin behind NADCO to wadhi mna mbele to sani dong IBC dhi mbele. Bende ka ng'iyo to AUC activities ema nomiyo gik moko bet kodhi mos but ineno ka president nyocha oseyiero the panel mayiero commissioners. Gimodong en ni mondo giket the commission in place. Koseket the commission in place to an wadhi mbele. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwa kanyo ni riwruoge makedo ni ratich oganda kwayo jo Kenya mondo kik giyie